Manya? Manya ngo? Dong no nyathina cha mondo dong ngini sani nitiyo gi CBC system of education. CBC. Oh, CBC mari school. Ang'o mane timore? Koro openji nyathino penja ni noganda no akanye. Aseparo. Oganda mane, oganda chiel michamo. To oganda miero gi chapat no. Obuon oganda ni openji ni oganda no akanye. Oganda na Uganda. Oganda na Uganda. Bale ito bale gino kukabi kada time man aseparo. Kone ke Uganda. Tache. Duga ini maningisa gino. Manigi mane dwa wacho to kana ya uyani tinde chalaje ni. Duga ini kurudi duga ini maningisa ni Uganda ya Uganda. To kima ko na cheja. Dong nya paro je pungo meni Mr. Koganda cha. To Mr. Koganda dong nani kumae ko na paro nitenda kno Uganda. Oye bene by the way. Inge gimomiyo Uganda ne ya Uganda. Nikech neno Uganda en gimoro mokri utende kariyo. Chal mana Museveni. Mana ka Uganda bok diri ugo mena. Oknya. Mana itirie kubaya. Itirie. Tajina di Uganda bekeng'eyo. Kichamo Uganda mang'eny. Bikuru dwanu chandi. Kudu ng'angi samani biru dwanu diewi. Samani dwanu diewi. To koramo nini kuru kudu yidwanye kuwa. Iyo kuot. Wetugo ke Museveni. Iyo ngoingo kaki chame. Temane gima jo Uganda biwinjo. Tudu gine yano kabo biwaino temo mungi se nimberi kanyo biro rodhi kiboko yako yao. Bana tinde rieko bwana. Dongine nanti penja gimoro kendo. Dak tinde chako nyithindo kata mana ni Uganda kata Koganda. Kaka japuonja. Kaka japuonja. Ngeni kolo gima chando jogo sana. Ngeno Uganda pesa nitindo biro mang'eny. Nitie Roskoko, nitie Nyayo, nitie White, nitie Yellow Green. Koro inyalo chako nyathi to kare kende ma Uganda mane. Hata ng'eyo. To kare ne en oloyo.